Joseph Olale nyakorunga juanga mabene njagoro mar MDG Moses Machieng Network. Kamano akautolo ni mokongo mado ko nyasairo kamano weche makawuono mar chopo kan nda temo no kangena na chopo kan achio kini ka ok piny ma Malaysia ne wadhi neno dongruok mag pinjego kailo county ma Busia kaka MCA adwa wacho na piny Luo kamo chopeni nyaka jowa lok pachgi yore mang'eny. Namba 1 en nyaka wachag jotendwa. Kenya ka gimiluongo ni devolution ni en brainchild ma joluo. To nyaka samwa wuoye kodini piny Luo mose perform marach mogik wach mar devolution telo mag gwenge. Mano kipimo gwenge 47. Kipimo gwenge 20 kipimo no en pachwa kaka wang'eye. Brainchild ma devolution no kuom jakom Jim gini but kirango kaka osetie piny Luo to ni sani kidwa somo kata weche choko sure yo manyasani tedhe Murang'a. Kidwa ng'iyo wach mar dongruok like textile industry tedhe Ukambani. Wan kidwa ng'iyo kaka pesa michoko e county stima marach amichoko yo marach tedhe piny Luo. So aparo no it's high time mondo jowa koro nyaka wuog malo jotelo ng'e gimomiyo gidwa telo gumomiyo gitelo. Number 2 jowa ma jopiny benyo koro nyaka lok paro e kaka gitimo yiero. Chien kanyo yiero osebedo kaka osiepna ni owacho ne en yiero ma ikowach na wang' ni go 6 piece to kata okel no gunia to rwak ne law tidhi yiera then kodong' higni tiga achiel kore ka jopiny chako ywago maendeleo to kadwa bed koro wanya yiero jatelo based on gima jatelo wacho ndhi timo to dhi konyowa mondo kik wabed nwa ywaka ndalo te. Wabed ineno kaka sani ji ywago tije mag ofis onge to kata gagin tie giten jomosomo ng'eny to nitie yore mang'eny mag kelo telo kelo tije moripo bene jowa timo county government mopogre gi ndiko ji nitie gik mang'eny ma ginyalo timo go ganda kaka i buche ma kelo dongruok. Owacho weche nam wan nam Kisumu en Lake Victoria okose konyowa kaka oganda Luo nikech rech mimako nam no te ikelo Thika for processing. Jotendwa higni 13 bang' devolution onge jotelo mosebet piny na counties moluoro dho nam oyaw kata kambi mar timo gimiluongo value addition rech Kisumu. Wakelo rech Thika kuma ok chamie kata rech maber ne mitimonwa value addition. Iweche pur chon kane waonge kata kane watindo winjo ne ipidho cotton e piny Luo ne nitie kambi mag cotton. Sani wan wawinjo gigo ni mana Eldoret kambi mane nitie no podho. Gumomiyo ne gipodho onge ng'ama wuoye onge ng'ama paro ipiny kambi nyalo ndiko ji moingo ofis but wan gi kamba wan Siaya kuma ae wan gi kambi ma loso sing'enge mane kambi ma wan go sadi ma bende en ma ng'ato to kirango thidhia ma Yala muzungu ne en kanyo gi kambi ne nogo gi siasa ocham pesa kuome boringo ayo ji mane Dominion ondiko kikwano Dakindigi county government but onge ng'ama wuoye mago. Wan turwa igo siasa mohingo maendeleo. Wadwan kwa